Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Senetas koro dwaro mondo jatend piny Kenya William Ruto gol oko jatend migawo mar jotije sirikal Moses Kuria kuom weche manondike mbui mar X mar kwedo kang' mar dwaro golo e PC Gavana Mameru Kawira Mwangaza. Kuria ne otudo moko kuom Senetas gi donjruok kod chenro mag golo e PC Gavana Mameru Kawira Mwangaza. Now, the elder... Ekinde twak mar thicho oko Gavana Mameru Kawira Mwangaza, yamo ne olokore kendo Senetas, koro ne ochomo poro margi mar thicho oko Moses Kuria, listi mag jotend migepe. It is my submission, Mr. Speaker, that the earlier CS Moses Kuria is let off his duty, the better for this administration, Mr. Because every single day, in every action that he undertakes, he continues to embarrass the president and the people. Go and tell the boss that this guy is an embarrassment, not just to the government, but to the Republic of Kenya. He is an embarrassment to the entire East Africa. The deals he has done has made Kenya look like a pariah when it comes to issues of supply chain of oil and edible oil. Mr. Speaker, this man must go. We must pronounce ourselves. Jatend kweth mag Senetas mathoth od bura Aaron Cheriot, Senator ma Nairobi Edwin Sifuna, kod nyawadgi ma Homa Bay Moses Kajwang, duto oko ni Moses Kuria golo weche moko mang'we ng'ar makelo wich kuot ne jatend piny William Ruto. I take great exception in the conduct of Moses Kuria, in the tweet that he sent out, and the things that he said about this house and the colleagues that he's listed. That in fact Moses Kuria is an incorrigible national shame. Mr. Speaker, one of the things that I ask myself is just how much embarrassment does the president have capacity to endure? And I can assure you that if nothing is done about Moses Kuria, there is more embarrassment coming. That one I can guarantee. Kokale mbui mar X, Kuria okoni orango malongo ketho mochwal ne Gavana Kawira Mwangaza, to okoneno ketho kata matin Kuria. Okoni ketho moried ne Kawira, nyalo mana tero ng'ate gaena, to ok nyal twene ng'ate jela. Jatelo koni Senetas 13 muting'o Aaron Cheriot ma Kericho, nyawadgi Jackson Mandago ma Uasin Gishu, Seneta ma Bomet Hilary Segei, mondo owere kod tim magitimo mar thicho oko Mwangaza. Post removal. Gino mane olojuo kuom Senetas, makoro kone jo od bura mamalo, mondo chak chenro mar thicho oko jatelono, lemo mare mar rango tije jotije sirikal, kod keto e tim chenro mag sirikal. Mr. Speaker, I want to urge the members of the other house, because they are the ones who have the responsibility of censuring and sending home cabinet secretaries, to take serious judicial notice of the conduct of this particular cabinet secretary. After this process is done, I would request that Moses Kuria is called back to this house, is brought before us so that we can discipline him. Kuria kata kamano kalose kaunti ma Nakuru, to chung motegno kod weche madhi ataro kod dwaro mag moko kuom Senetas go. Mimi unaweza kunichukia kwa mambo ingine, lakini sio kufanya kazi. Wakati mwingine kabla sijaokoka nilikuwa naongea vibaya. Lakini mimi saa hii nimeokoka, na hata ukinichukia kwa jina ingine, kwa mambo ingine yote, hauwezi kusema kunitoa lawama useme kwamba Moses Kuria kazi hawezi. Lek enfuni mayom kendo mayom radar. Weche mowacho gin mayom kata matek. Seche moko nyalo wang'o piny mana kaka olemo wang'. Omiyo Moses Kuria seche moko dhi ataro kod pacho ganda ka nitiere moko kuom jogo masire. Mak mana ni Senetas to chal ni odonje wengegi. Walter Nyapaga, Ramogi TV. Lere mar od bura, Nairobi.